Kodinate mar migao mabiro chung'ne tuoche maok landre kaonti ma Migori Paul Olika ochwalo ng'ur ewi medruok e kwan mar jomatindo man kod tuo mar dang'ni mar paro ka bende koro kwayo jonyuol mondo owuog oko kendo konye kedo kod tuo makamano. Olika owacho ni nonro nyiso ni jomatindo go nitiere skunde mopogore opogore kaonti no ma Migori kendo koro gitemo kar nyalogi e kedo kod tuo no e kind jopuonjre. Our biggest challenge is mental health care for adolescents. Why do adolescents mangi a lot of challenges both in school and out of school? Gin a lot of challenges. Why do drug abuse my sama ji donje yath my sama ngato neno ni maybe any superior moingo parent ne. So why do want a lot of challenges and our community is not taking good care of the adolescents. So wakwayo ni kain gi nyathim adolescent to take care of them and also give them opportunity to share issues magengage korgi both in school and out of school. Komachielo bende ni sekta mar le mag bunge kata Kenya Wildlife Service owacho ni madirom ji 40 osewito ngimagi kalure kod monj mag le mag bunge ka ji mamoko madirom 77 to oseyudo hinyruok e higni 3 mosekalo. Director mar KWS Ngire Erastus Kanga wacho ni buche maromo 3857 bende osendiki kata osechwal e do e kota mokwongo mar higa mar 2025. Between January and March 2025, our field teams managed to respond to 3,857 incidences of human wildlife conflict, which tragically included 40 human deaths and 77 serious injuries within a span of 3 years. We also responded to 1,532 cases of crop damage, 632 incidences of livestock predation. These figures are a stark reminder of the real human cost of human wildlife conflict and the reason why we gather here today. Ngire Kanga bende koro wacho ni sani koro giketo chenro kare mara neno gikedo koda monj mag le mag bunge e pacho kae. Kenya Wildlife Service has ramped up its field operations in human wildlife conflict hotspots like Meru, Kajiado, Taita Taveta, and Narok. Our teams conducted 2,412 problem animal control patrols, 109 stakeholder meetings with the local communities, 355 targeted wildlife drives. We elect predator-proof bombers, construct electric fences, solar-powered predator deterrent rights, and construct water ponds for use by wildlife and communities. In addition, Your Excellency, KWS supports alternative livelihoods for communities such as beekeeping, fish farming, and fodder production to help diversify livelihood and incomes. Kawadhi nyime bende wayudo ni maneno gai mar do mapacho kai David Maraga owacho ni ne